Nyako Ramogi jongo chopo kanyo sa 12 gi dakika 36 okinyi makawuono kamora mora ma intiere erokamana inyako medo kete e Ramogi TV kama bende wadhi mbele kod chenro magwa mag okinyi makawuono ka koro gi sani antiere kae mar kelo ni nonro mar Gaset kaka pile wabedo kod thuolo makende mar nono Gaset mar Daily Nation, The Standard kachiel kod mano mar People Daily. Antiere kae kod jafwambo wadwa mano Eriko Keyo Kizito. Wado mana lidho ni gigo mantiere Gaset wa mi siso Gaset momori idhi nyiewo okinyi makawuono. Eriko Keyo Kizito ichio nade okinyi makawuono? Achio makare Joyce eno okinyi makare kata bendi wantie kinde ma chieng' rieny ahinya. Weekend be nodhi makare to kendo noyudo wach ma wendo paw siasa kae. Kanyiso ni weche mag siasa gi ochalo kambi mano losi. Koro no nyisi jogo ma wach ma bende no wach gi jalup jatend piny Kenya ni kambi ni kano kikete mwandu ni to in kori rita ibro mi mana moko modong chien. Mano wach ma mnyoyudo odiochieng' manyoro. Iwacho ni onge keyo kumok ni pithe. Onge keyo kuma no kichuope. Jogo mano pitho ema dhi yudo keyo. Ema da kiro keyo. Koro kono panga wariti modong wabro yudo. Amana kama Nyako Ramogi jongo Eriko Keyo Kizito montiere godo kinyi makawuono kodwa chako nonro mar Gaset. Kizito ka wang'iyo Gaset montiere godo kinyi makawuono ka wang'iyo Gaset mar The Standard kod mano mar Daily Nation. The Standard anno ko miyo pek wechego mag hola mabende nyaka sani jatend piny William Ruto koro wacho ni nitiere hola michiwo ne pinje mag Afrika ichiwo ne gi rates mamalo kipimo kod pinje mamoko. Kwacho ni pinje mamoko go maponono ema ketho chal mar kor lwasi miyo weche mag climate change bede pacho kae gin kimiyo gi hola imiyo gi hola e nengo mayot pinje mag Afrika timiyo hola e nengo mapek. Daily Nation tanno ko miyo pek weche mag somo kachiel kod weche mag siasa bende oketa kanye Gaset mar Daily Nation. Kata kamano ko chako kod Gaset mar The Standard okinyi makawuono wang'iyo ni Gaset mar The Standard en ang'o ma bende gimiyo pek okinyi makawuono kwa nyalo ng'iyo Ruto takes on World Bank IMF over loans. Wange ni jatend piny William Ruto no onge pacho kae no dhi romono mar jotend pinje mag Afrika mano mabendo ng'ere kanyo kaka African Unions kanyaka sani magi kumo wache weche makamagi ma kabendo wacho sani ni nyaka sani nitiere odwaro ni mar mondo mi hola michiwo ne pinje mag Afrika odwok piny nyinyo midwoko godo kata rates mimiyo gi godo kipimo kod pinje mamoko. Joyce jatend piny Kenya William Ruto nyo wuoyo koro no wuoyo kane koro seyo agulu ma piny mangima machiwo hola ne pinje mag Afrika koro no wacho ni jogi ok ng'egi gi wang' makare kendo koro nochiwo ywak ne nikech wacho ni wan mok ng'iwa gi wang' makare kochop kuom hola mag omenda gi wadwoko gi nyinyo mamalo to wan bende ok waroch kor lwasi ahinya ok ni pinje marocho kor lwasi ema bende koridewo wang'gi to koro nokwayo kanyo ni mar mondo ng'igi nikech kalure kaka piny bende rach sani oro mako piny onego beni iketonegi nyinyo maber kalure kod hola ma pinje mag Afrika holo kuom agulu mag omenda mag piny mangima gi. To kata kopogore kod wach makamano ma bende The Standard omiyo pek okinyi makawuono piny kanyo waneno weche mag siasa kama bende iwacho ni in Azimio all the way mano kaluore kod Kalonzo Musyoka kachiel kod Lange ma Wiper gin giwacho ni gin to podi gintiere i Wiper nitiere riwruok mar Azimio ok gibiwuok. Adwa ni wachako kod wach mantiere it Gaset mar adek mar Gaset ni mar The Standard kapok wang'iyo weche mabende omi pek it Gaset mar adek mar The Standard okinyi makawuono kwa dhi mana mapiyo piyo nyaka sani koro itemo fuononwa mano lit kachiel kod wanyalo wacho ni gigo mopogore maricho mabende timore e od thieth mano mar Thika Level 5 Hospital. Iwacho kanyo ni od thieth makamano sani koro ndika ni the misery and rot at Thika Level 5 Hospital. Nyaka sani osuptal ni mar Thika Level 5 en osuptal mabende kidhi kanyo iwacho ni od thieth ma Thika Level 5 sani onge kod yedhe. Wawach kata ni yedhe maponono gin mago ma ji thoro yudo mapiyo ud thieth kacha. Kidhi Thika Level 5 ok idhi yudo yedhe makamano. Nitiere kata equipments moko ma bende ponono nego beni tiyo godo. Kidhi kacha sani ok inyal yudo. Magi achir nade ma jotuo bende kale kanyo. Nitiere services mamoko kaka mano mar timo ne ji kata CT scan kata X-ray. Kidhi Thika Level 5 ok inyal yudo to ma od thieth maduong' mar piny owacho ma bende nitiere kuro. Joyce king'iyo osiptano kako goye picha ka en osiptal maduong' ahinya kendo en gi nying nochaki higa mar 1941 ma isono sebudho ma en bende jodak mag gweng'no duto te noketo geno kuome to koro iwacho ni weche rochre kuro ok ochiw thieth yo makare kalure kata yedhe onge gigo masinde madware malong'o mar mondo mi otim godo nonro mag tuoche ofwenye del onge koro jo tuo ywa kanyo midhieche
omako kar thieth makae. Koro weche makamae ok en mana ka kende to kwako piny mangima, nikech kidhi osiptende mopogore opogore pacho kae tibro yudo midhiero machal kamae, ka yedhe malong'o onge, yedhe ma iyudo gin mago makwiyo rem mag wich bar, to koro yedhe motegno manyalo thiedho tuoche madito iyudo ka onge. Masinde mitiyo godo mar mondo mi fweny go tuo kantie del bende koro wacho ka ni onge, to moko bende kata ka nitie to gintiere hali moro marach mok nyal kata konyo. Koro wach ma midhiero ma bende osesike piny ka seche duto winjo ni weche mag thieth gi orochre ka gi kacha kalori onge gig thieth malong'o osiptende wage. Kanya kasani wacho ka ni jotuo madhi kata od thieth makamae, moko kuom gi nyiso ni kapok odhi kacha mar mondo mi thiedhgi, nitiere gige thieth mamoko monego bed ni ginyiewo, gino ma bende kelo negi peka. To ka kamano to nitiere nyaka lakteche mantiere od thieth kacha, ginyiso gi ni gidhi gimany services mag thieth e ude thieth mamoko, mago mag ji giwegi. Tiyudo ka lakteche mawuok thika level 5 kanyo ema gin weg ute thieth mag ji giwegi go. Gino mamiyo koro jotuo kodhi kucha tichajo gi pesa mang'eny ma ponono moko kuom gi onge godo. Kata kamano antiere kod gino ni biro ng'i matut wach midhiero makoro mako od thieth mar Thika level 5 hospital. Joyce, kanyo bendo nego piny owacho ng'ene malong'o, nikech dakteche ma piny owacho ndike siptende mag piny owacho gi gin bende kidhi kanyo tipimi tinyis ni yath ma kama onge ni dhi nyiewo oko, to bende kang'e lu matut iyudo ka kuonde uso yath ma oko gi mekgi gin mag lakteche go, gin mekgi. Koro wach ma kama onego piny owacho donjre godo ahinya, nikech wan gi jolony kacha kendo koro yorwa oko. Yedhe bende moko ikawo tiuso kuonde moko, igologi osiptande tiusogi. Nineno kata Umabei kucho nomak moko ka koro mag county governments ma county nogol kidhi uso oko. Koro mano ok en gima ni kare. Ka wadhi mana mapiyo piyo wadhi aneni to ite Gaset mar ang'wen mar Gaset ni mar The Standard en weche matudore koda kaka jatend piny William Ruto nowacho ni bengino ma bende chiwo hola ne piny ngima, mano IMF, mar mondo mi nyaka sani onego bed ni neno kaka duoko rates mag hola ma bende chiwo ne pinje mag Afrika, iduoko rates ma kamago piny. Ka nyaka sani wacho ni nyaka sani kwa nyalo mana ng'iyo it Gaset mar ang'wen, mano kaka jatend piny William Ruto noloso e kinde kan. Kwa nyalo ng'iyo mana kae, nyaka sani wacho ni nyaka sani piny Kenya kaachiel kod pinje mamoko mag tiere Afrika e kinde ma bende gidwaro hola no mar wechego mag dongruok kata mano development finance, imiyogi e atamalo 10. Ka bende wacho kanyo ni mano kod pinje mamoko ma bende ahinya mago mayudore kanyo mwacho kanyo ni Global North to yudo hola makamago kata maket kod mago e atamalo 0.05 kata 0.1. Mano me bende king'iyo to en atamalo matin ahinya kipimo kod mano michiwo ne piny Kenya kod pinje mamoko mag Afrika. Gino makoro nyaka sani odwaro notema ne lok mar mondo mi pinje mag Afrika kika hinyre ahinya. Joyce, ma wach ma bende koro kelo midhiero ahinya ne pinje mag Afrika ni gin ka gikaola tiduoko gi nyinyo man malo, to pinje go mago molony, pinje modhi malo, pinje man gi dongruok to duoko gi nyinyo mapiny. Kore ma jatend piny Kenya William Ruto bende nowacho ni to pinje ma koride wangi gi to bende gin magi tele rocho kor lwasi, nikech king'iyo kembe to gin bende magin gi kembe kamoro amora dhuolo iro ka tero malo ma rocho kor lwasi marach ahinya. To wan pinje mag Afrika ok waroche ahinya, mano kalore kaka jatend piny Kenya William Ruto nowacho. Bende king'iyo to ok waroche ahinya nikech wan bende kembe madongo dongo waonge go, thoth gik moko ineno ma kwagolo oko. Koro pinje ma oko ka bende man gi kembe be kata ma pinje mag Afrika kae gin magidonjo magiketo kembe ma bende dhuolo iro ketho kor lwase. Koro jatend piny Kenya William Ruto nonyisogi ni onge, wan ok wadwa nude wang', to wadwa ni ketnwa gino bed marom. Koro atamalo mar nyinyo miduoko bed abeda marom, nikech wan bende ok waroch kor lwase ahinya, un ema uroche. Koro wach ni ken gibro ng'iye mar ni gikete kanyo, nikech wambe piny mar Kenya ka watemo mar mondo mi wakel lokruok e kor lwasi no, kata ka teko mar stima waloso gi muya ma piny, wapidho yien gi kacha kacha, to koro orochore to orochre ka jok ma roche temede wange. Ka bende wacho ni nyaka sani koro ochiwo siem ne mano IMF mar mondo mi ponono owe gino ma bende wacho ni en favoritism, kata neno ni jomoko iketo mopogore kod joma moko, ko wacho ni nego bende giketo pap bedo machal. Ko wach ni kila ng'ato kokawo hola tiduoko kod atamalo 10 to bed pinje te, ok ni moko kuom gi deo to moko kuom gi oket tenge. Kata kamano wach ma kamano nitiere it Gaset mar ang'wen. Kwa dhi it Gaset mar 5 mar Gaset ni mar The Standard okinyi makawuono, kwa chako kod wach ma bende nitiere mana malo kae mane it Gaset mar 5. Nyaka sani wang'eyo ni jogo ma bende onego bed ni iwalo mar mondo mi oyier jogo ma bro bedo ka duol matayo weche magiere pacho kae IEBC
noseyang gi ayanga, kata kamano nyaka sani kod wacho kae ni IBC panel takes shape as Azimio opts to sit out. Ka bende riwruok mar siasa mar Azimio nyaka sani osebedo kokwedo jatend piny Kenya William Ruto, kowacho ni William Ruto konego bed ni yiero jogo manitiere e duol matayo weche magiere pachoka. Kata kamano nyaka sani nitiere jogo manoseyangi ni biro bedo kawalo jogo mabiro pongo lemo kaka jakom mar IEBC kaachiel kod commissioners mamoko. Nyaka sani wantiere kanyo kod Political Parties Liaison Committee mabende nyaka sani osewalo jakom margi mano James Misati, mano mar duond burano mar Progressive Party of Kenya. Ka bende ne mobiro bedo kacha e lo Political Party Liaison. Wang'eyo ni nitiere jomo pogore. Law Society of Kenya bendo osewalo jago mano Benson Ngugi Njeri, kama bende en advocate mano mar Igeria kaachiel kod Ngugi advocate. Wantiere kod dul mabendo chungne kanise pachokae. Oyier jaga achiel mawuok e dini mano ma Kristo, oyier ng'ama achiel mabende wuok e dini no mar Kiislam. Joyce wach mar koro yiero commissioners mar IBC ni bendo koro kawo siasa mar pachoka keto motegno ahinya nikech jatend kweth mar Azimio Raila Amolo Odinga wacho kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto chalre ka gima odonje wach ni koro giwacho ni wan ok wadhi bede wach no mar yiero no, kendo giwacho ni gidwa kedo motegno mar neno ni weche makamagi ok odhi kare. Ma achiel kuom gigo mabende kata kanyo wuoyo sama jan gi romo matwa gi jopiny boma ma Kisumu alap mar Moi kucho en achiel kuom resolution manyo somo weche mag yiero commissioners mag IBC ma oseyo IBC ni bende mosebedo ka mae loch mare. Koro wacho ni kata yiero masani ni chalo gima jatend piny Kenya William Ruto dhi donjre kendo dhi yiero mana jogo mabiro konyo, mano kaluwore kako osebedo kowachoga. Koro en wach ma wawang'yo ni to dhi bedo nade nikech koro kanyo waseneno ko oseyier jogo madhi tayo chenro mar manyo commissioners madhi bedo IBC nikech ineno kata kanyo Masite manyodong' e nyima put mabende odiochieng' ma kawuono odok mar duoko gigo manyiche Chebukate giro pedho kaka neno kucho mar mondo mi koro bio ng'ada ne ni to wachne koro bet kanye. Koro odhi ng'iyo yiero ma IBC ni nikech onego bed ni yierogi to kweth makwedo piny maketo piny wacho tesre bende wacho ni wach makamoko ni kare ni ok gidonje wachno. Kopogore kod mano kapod wantiere it Gaset mar abich mana piny kae, nyaka sani wang'eyo ni nitiere weche mopogore monj ma kinde ka kinde mabende osebedo e gwengego mag nyandwat mar hoho mar okak. Nyaka sani koro jotelo man kono koro kwayo mar mondo mi e kinde mabende imayo jopiny mantiere kod bunde ataro mar chik bunde makamago. Giwacho ni koro nego bed ni timo gino e yo makare kata itime maonge nindo nyabathe achiel. Ka bende nyaka sani governor e county ma Turkana kono nyaka sani koro okomor kod wachno mar curfew kata kum moketi mara wuok oko kochopo sa mano kango chopo sechego magotiene gwengego mag Turkana East, Turkana South kaachiel kod gwengego mag Loima. Ka bende kata kamano governor onogo to opuoyo okang' mayando kaw mar tero jolweny ahinya to e gwengego mag nyandwat mar hoho mar okak kaka yorno mar rakruok kod nok mar arita. Gino moko more wacho ni nyalo bedo ni mayo jomoko bunde magintiere godo to jomoko iweyo negi. Gino mamiyo jogo ma bunde kan jomoko wenegi to jomoko ma to koro podi biro medo kelo kata biro nyayo nok mar arita e gwengego. Joyce ma wach mabende chien kuro nosetimre yudo ka piny owacho dhi mayo jogo man gi bunde tok chik to yudo ka osemag tiyo ni jomoko bende kara pod odongo malweny makamano osebedo ka siko pod dhi mbele. Emomiyo koro gavana ma Turkana bende ogo ywak ne kanyo kowacho ni kata kobed ni osiro tero jolweny kuro mar mondo mi orakre gi jowaundu gi mar mondo mi ogol magina mantie lwet raia ma to oko mar chik to kata kamano ni wach kamano nego bed ni gimbe gibete afutno mar ng'iyo yore makare mar tayo chenro makamae. Joyce wach mar magina bede lwet oganda ni en wach mosekelo midhiero moloto nyandwat mar okak kucho makendo koro sani weche lich kuro kineno kata pichni migo ka wuok kuro ok ber ahinya ni jogi koro giwuok e wach moro machon ni nen manyo dhiang' kwalo dhok. Koro sani ochopo nyaka monjo oganda nego kineno kaka oganda chielo gi magina tho kanyo. Koro ging'ia yo makare mar kedo rakruok kod wachni nikech bende jo od bura bende manokwayo mar piny owacho mar mondo mi oter jolweny. Koro koseter jolweny to bende chak iyudo ka koro gavana begolo ywakne mano koro nyiso mana dhano kaka ni wadwaro chak kendo kosekel chak kendo jako obedo gi weche moko kanyo tenge nikech wacho ni obila wachni noseingo. Koro kano ter jolweny kaka ne gi odwar jolweny otiya tijgi nikech joka gibe ka gimonjore to ginego ma gionge kod oruma. Koro chak kendo ineno ne gi oruma
mano gima kongo wadwaro kwejo oganda dag gi kwe ok en bunde mayuak musik ma oganda ok nyal nindo. Kata kamano iwacho kae ni e kinde mane John Michuki mane en jatend migao mar arita e pacho kae jopiny noma bunde maderoma 1,500 mano e kinde mane John Michuki ne en jatend migao mar arita e pacho ka nyaka sani wang'eyo ni thuolo mabende nomiyo oganda e gweng'go mag Turkana mar mondo miyo duoka bunde ka gichiwore nyaka sani thuolo makamano noserumo kendo nowach ni koro jomodong' moko duoko bunde ibiro ti kod agoko kata kamano nego bed ni deo kik ti kod agoko ahinya. Kwa dhi mana mapiyo piyo wang'eyo ni it Gaset mar 6. It Gaset mar 6 nyaka sani nitiere jogo mabende wacho kanyo ni gin contractors ma nyaka sani koro wanyalo wacho ni gidak e dhier matamra gi nono tok chiwo services mopogore opogore obed mano services mabende ne nomigi oraka mar mondo mi gitine piny owacho mamalo kata piny owacho mag counties to nyaka sani pok giyudo chudo mora mora. Ko nyalo mana ng'i It Gaset mar 6 kanyo wantiere kod jago moro kae mabende owach nyinge ni en Michael Opiyo kata kamano mano ok nyinge mar adiera. Michael Opiyo kinde mabende no yudo oraka mar mondo mi olos apaya mano mabende en apaya ma e gwengego mag Nyakach kata sub county ma Nyakach e county ma Kisumu e higa mar 2019 nomor ni kosetieko loso apaya makamano to dhi keyo mabup kaluore ni no se pitho kanyo koro no dhi keyo mabup notiyo kod omenda mathoth mar mondo mi olos apaya makamano to kata kamano nyaka sani poko yudo chudo mora mora kowuok e county. Jois sani koro jogo mano timo tich gi piny owacho jogo mane omiyo rak mar mondo mi otim tij mopogore opogore gi sirikand county kod mago sirikal mamalo sani koro yuago reyo nikech omenda mane gitiyo godo poko chul gitido ka jogi notiyo kod omenda mathoth mar timo tije mopogore opogore kaka gera apaya mag counties timo tije mopogore opogore mag migi ora kanyo jogi yuak kineno kata kanyo county ma Murang'a jogo mana surplus mano miyo county government gik mopogore opogore kanyo notimo ng'anyo e wang' apaya kanyo ka koro giwacho ni omenda megi poko migi magi kata wach juma mokadho wach makamane nitie oboke mar bills ma poko chul magin bilion ma kore lach koro kineno kaka yuak nitie kama nyisa ni oganda winjo matek iwacho ni surplus gi winjo matek nikech gibe gin kod nyithindo madhi school nyithindo kwamo kodgi yore mag chiemo kaka be chiemo bende sani ni malo gibe koro gido ka tek kodgi ne gidak e ngima modhier gigwonyore mana gi pado koro county government go telo mamalo mondo chul jogi to ken kamana kata mano kende kwa ng'iyo bathe koni bende wantiere kanyo kod surplus mantiere county ma Murang'a gin bende nyaka sani wanyalo wacho ni gibago ng'anyo ka bende gidwaro mar mondo mi ochulgi omenda mag wanyalo wacho ni ma en midhiero ma bende okwako counties te ka bende nyaka sani wantiere kod omenda bilion 2.6 ma bende governor county ma Migori Ochilo Ayako wacho ni sirikal mamalo nitiere godo mano mar counties monego bende miyo counties mar mondo mi otiek chulo wego rak mopogore opogore mane gichiwo. Adwani watie kod wach mantiere It Gaset mar 8 mar gazet ni mar The Standard okinyi makawuono. It Gaset mar 8 en kotudore kod gino mabende Wiper wacho ni wantiere azimio mar dak kanyo kwa bitio machiegni kod sirikal mar Kenya Kwanza wano kanyo e picha moket kanyo jatenda duon burano mar Wiper mano Kalonzo Musyoka. Jatend piny Kenya William Ruto noluongo jod bura mag Wiper to koro kanoluongo jod bura mag Wiper mar mondo dhi olime kar jot mare Wiper nobedo kod romo margi Naivasha County ma Nakuru kama bende koro kanyo gitieko romo manyo kawo ndalo ariyo to jatendgi Kalonzo Musyoka owuok owacho ni jowa gi ong'ado ni gin ok gidhi e limbe makamano ka koro giwacho ni gin Wiper gintiere azimio ma ok giwuogi ginyonre kanyo ka bende koro oseyo tend Kenya Kwanza mar tiyo kod yore mag dongruok mag ywayo jood bura moko neno kata jood bura moko chiko mag ODM moko mag 30 mag Jubilee bende noseywa kanyo modhi romo kod jatend piny Kenya gi jalupne wach ma bende koro wacho ni otiyo gi yorgi mar ketho duond od buche mang'eny ni dadwok Kenya e ndalo mane nitie od bura achiel manitelo ga goko mane telo nen mar tok mothal koro Wiper Kalonzo Musyoka koni mano gimeno kodonje ni en odwa neno demokrasia okedne motegno ni koro Wiper to nyonore azimio. Mitantiere wach mamako wang'e gazet ni mar The Standard ka watieko Kizito mwamula ne mapiyo piyo Daily Nation kalore ni welo ban nokosechako donje studio ka wagaga ng'wech wamula ne mantie Daily Nation kai
mar mondo jopiny bende oyud wach ni koni to kete wach machal nade. Ka wadhi e gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono, thuon wach ma bende gazet mar Daily Nation oketo ka en pogruok maduong' ma bende nitiere ne jopuonjre masani somo junior secondary school, obed mago masomo e skunde mag piny owacho kaachiel kod mago masomo e skunde mag ji giwegi. Konyalo mana ng'iyo mano it gazet mokwongo mar Daily Nation, nyaka sani gindigo kae ni big class divide in junior high school. Ka bende giketo kae weche mopogore opogore, ka bende nyaka sani kwa ng'iyo jopuonje manitiere skunde go mag piny owacho ma bende no yienegi mar mondo mi ota lai manyien mar somo mar CBC mane grade 7. Nyaka sani giwacho ka ni public school nitiere kod jopuonje 2 kende, to jopuonjre gin 171. To kwa ng'iyo kanyo e skunde go mag private kata mag ji giwegi, gintiere kanyo kod jopuonje 6 to jopuonjre gin 40. Kwaneno pogruok makamano, gichalo joma somo e pinje 2 mopogore. Kalure ni jopuonjre masomo e skunde mag sekondar madundo mag ji giwegi nyaka sani giwinjo maber. Kalure ni gin gisechako somo to jowetegi mantiere skunde mag piny owacho to pok osomo. Wach makamano anno komi peke it gazeta mar 2 kaachiel kod mano mar 3 Kizito mar gazet ni mar Daily Nation. Joyce, ma wach mabendo kawo modhianj maduong' e nyim gazet mar Daily Nation ni pogruok maduong'. Pogruok ne wacho nang'o king'iye kod somo mantiere e skunde mag piny owacho kod skunde mag ji giwegi. Ka koro chak kod weche mag jopuonj, wacho ni nitie nok mar jopuonje e skunde mag piny owacho. Wacho ni ka jopuonj 2 puonjo kanyo chiegni nyithindo maromo 200, to kidhi e pinje mag skunde mag ji giwegi to jopuonj 6 puonjo nyithindo 40 kende. Dhugruok e skunde mag piny owacho, iyudo ka klas 1 ni kod nyithindo maromo 60, to kidhi e skunde mag ji giwegi tiyudo ka gin 45. Mano kaka bende idwaro ga ni mondo gibed kanyo 45. Kidhi e yore go mag gedo kaka mag laboratories, iyudo kanyo ni piny owacho moko pok oger bende onge. To kidhi e skunde mag ji giwegi tiyudo ka gin kod laboratories maber ahinya, kendo kit somo gikete nyalony masani magitimo nyaka e online kanyo. Kibire yore mag tiegruok, iwacho ni bende jopuonje moter mar miyo puonj wach mar somo manyasani ni moko onge kod lony madwarore mar puonjo kit somo ma kamae. Moko bende ywak ni wan wadhi to pok wamako yamo, pok wang'eyo to wach ni ida puonj nang'o. Koro mano pogruok ma bende koro ket kanyo Joyce, ma wach somo ni osebedo kiwach ga kinde ka kinde, koro en gima wendo. Wanyalo wacho ni ma en mana kalure kod nonro ma bende gazet ni mar Daily Nation otimo. Kalure ni negikawo thuolo makende mar limo skul mar piny owacho machiwo somo mar sekondar madundo kaachiel kod mano mar ji giwegi machiwo puonjo mar sekondar madundo. Nyaka sani koro gisewacho ni en pogruok manenore maduong' ahinya kalure ni jopuonjre manitiere skunde mag sekondar madundo mag piny owacho pok ochako somo, to mago mag ji giwegi dhi mbele kod somo. Kwa dhi mana mapiyo piyo it gazet mar 4 Kizito, nyaka sani kwa nyalo dhi e it gazet mar 4 mar gazet ni mar The Daily Nation. Nyaka sani koro duond burano mar UDA sani koro wanyalo wacho ni ok gidwar mar mondo mi otim nonro kaluore kod wechego mag state capture probes. Kaluore ni e kinde ma bende kata Chebukati ne wuok e ofise, nonyiso jatend piny William Ruto nochuga ne aput moro mabiro nono gigo manotimore e yiero mar dwe mar 8 higa mokalo. Nyaka sani koro wanyalo wacho ni weche makamago poko mako mach. Akia ni jomoko ng'icho mako kata giywa ng'iche yo. Joyce, ma wach mana piyo kwa tieko. Ma wach mano tedra e nyandalo mane koro jatend piny Kenya William Ruto nochamo muma kano wacho ni kum ndalo 30 kodhi keta put mane dhi nono weche mano timre Bomas. Wacho ni weche noko timre kanyo ma kare lweny ne nitie kagi kacha, ma bende nitudo kanyo kod apisas mag jolweny kanyo mitudo gi wach makamano. Ma koro aput makamae wacho ni kaka no wacho no dhi loso ochalo ng'ama koro dhi oywa tiende chien ka koro wacho na koso aput ni koloso ntiere kaka en bende onyalo bedo pala mang'ado both sides, a double edged sword. Nikech bende wacho ni wach macholiekre machiegni mar ni ng'ato no ogo frimbi ka wacho ni Raila ni yudo mbulu marom kama to Ruto no yudo marom kamae. Koro wacho ni anyalo saput ni koso aput ni nya bedo kod pala ma opiag kon gi kone onyaduoga bende ng'ada. Koro mano wach ma bende koro jogo mane wacho no mako piny wacho mafwanda koro wach makama gidogo gikawo bet mos makoro penyo koro gidwa wuoyo mang'eny. Adwa wadhi mana mapiyo piyo it gazet mar 5 mano mar gazet ni mar Daily Nation okinyi makawuono. Nyaka sani wantiere kod jod bura moko mantiere duond bura mar ODM ma nyaka sani luongi kanyo ni ODM Rebels.
to form anti-Raila group. Kwanyalo manang'iyo it Gaset marabich, mar Gaset mar Daily Nation. Iwacho kanyo ni Liberation Group, mano group no mabendi iwacho kanyo ni Liberation Group. Iwacho ni biro telne kanyo kod jaod bura mabondo, mano Gideon Ochanda, ka achiel kod nyawadgi Malang'ata, Felix Oduor. Wang'eyo ni magi moko kuom jod bura mabendi nyaka sani ne odhi romo kod jatend piny William Ruto e kar jot mare. Gin korka korgi ne giwacho ni ne gidhi chwalo mise mag dongruok mar mondo mi jatend piny okonygi dongruok ochop ne jopiny e yo makare. Kata kamano Azimio to neno ni magi jod bura mano ndhogowa, nwasekonyogi gidonjo e telo to koro sani koro gin ndhogowa, gin andhoke. Joyce magi jod bura mabende nodhi limo jatend piny Kenya William Ruto e kare. Kane oselime ng'ur nowuok kacha ka koro Azimio nowacho ni magi andhoga, to kata ne wach ni gin andhoga mane segi kamano to pod ne gidhi mana nyime gi limbe ma bang'e ne gidhi limo nyaka jalup jatend piny Kenya Rigathi kucho. Limbe no koro bende koro ineno kanyo ka wach ni pod gidre ka koro wacho ni jogi kod aloso kweth moro ma gidwa rakre godo gi Raila Amolo Odinga, tiwacho ni kweth ni koro isiro gi jatend piny Kenya William Ruto ma dwa no ti kodgi mar mondo mi otemo gola ne Raila Amolo Odinga e siasa mar Nyanza kucho. Kami wacho no mako motegna ahinya. Koro jod bura gi bende wacho ni gidaloso kweth moro ka ma dwa rakre kod Raila Amolo Odinga mondo mi ogole e siasa ma kucho. Takiane gidhi kedo machal nadi nikech Raila pani pod nigi pek ahinya ma mondo gigole to nyaka ginyon piny motegno. Kwang'iyo mana picha mabende oket kanyo no bathe kanyo ndika jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e kinde mabende no romo kod jod bura mag ODM mano moting'o Felix Oduor, Malang'ata, Makuriri, Mak Nyameta, Mauriri, Elisha Odhiambo Magem, Paul Abuor Marongo, Karoli Omondi, Suba South, Gideon Ochanda Bondo, kaachiel kod Tom Ojienda, mano senator e kaunti ma Kisumu, kane giromo e apisi magi. Kata kamano, we wane ni to kweth makama, kapo nono ni giloso Liberation Group onogo, obro chopo kanye. Kizito wach ni mogika, ka waloro nonro mar Gaset, sae maneno kong'adowa okinyi makawuono. Wach na mogik wakoyo mano ganda no med tiyo kanda motegno kata ka be ni chieng' rieny malich kamano. Ngini sani chieng' rieny ma kata kikao rapur ni Nyasaye okonywa moro kadhe bath dalo ni dhi pur ticho mar ka chieng' chwadi ma gombo mani we puto wakono gini gimed mana nyono saka motegno ka gibro do kaka gikonyore mana ka kwasiko kwa wacho ka. Erokamano ahinya Eriko Keyo Kizito kuom kawo thuolo mari bi okinyi makawuono. Walidh ne nyakwara Ramogi Jwang' gigo mantiere Gaset. Nyakwara Ramogi Jwang' thuolo marwa mar nonro mar Gaset emurumo kinyi makawuono. Gaset momori e kind Daily Nation kod mano mar The Standard inyalo dhi nyiewo. People Daily kapo nono bende iromo godo kata ionge godo inyalo dhi e mbui margi kacha mar mondo mi iyude isom e yo makare. Kaluwore ni nitiere pach jandiko kod pach jasomo. Pach jasomo en mari. Yiena mar mondo mi akaw yuyo madundo gi kanyo tok yuyo marwa nyawadwa Cleophas Oluoch donjo kod twak mokwongo e chenro mar piny. Kik idhi mabor.